Kambi mar Royal Media Services norieny ahinya e kinde nyasi mar chiwo mich midendo ni Digital Media Awards. Kambi no noyudo mich kaluwore gi tich makare mar goyo kendo ndiko sigana e yor mbui kod simbe mag ong'we yamo. Koloso, Cleo Munde, ma en jachung' weche mag yor mbui e kambi mar Royal Media Services, nyowacho ni loch makamano ni kare mar ni kambi ni tiyo matek mar neno ni jowinjo oyudo sigana e kinde makare. Nyasi makamano opoyo ute mag fwambo kuom chenro magi manyiso lony kendo chiwo puonj ne ogandawa. It's quite a delight being at the DMA's 2024. Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience, and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year.